kinde makare janeno mar Lolwe TV arwakini machiegni Chenro en Twak Rowere ka bende an jata chenro mar Pauline oyudo ka bende thuon wach ma kawuono wadhi wuoye en rising from the ruins ka bende wan kod wendwa e studio ma bende wadhi godo mbaka nikech wang'e ndalo mang'eny nitiere jok ma samoro ohero denda nitiere jok ma samoro ohero dend wendwa ma wan godo ni mang' ne nyiso nyinge nitiere samoro bende jogo mohero del mobet tung kuchocho wadhi miyo gi thuolo mar puonjowa maber kendo makare kalore kod thuon wach ma bende wadhi go mbaka kawuono ka bende arwako gi ni machiegni studio wa adwa ni mondo gichag nyinge kwa chako gi tung kucho dhi nyiso wa nyinge kuno mae onyar kanye en ang'o motimo wachako kodi kuom nyinge na ana Vivian Otieno Ginga anyale komenya dhot miluongo ni Karoloth jaigni pradegario atimo ohala ndo komsani ana model mar Kisumu plus size. Erokamano. An nyinga giluonga ni Winnie Wenga Walcott anya Siaya County aya dot aya Ndori Sakwa Bondo. Yes. Mana ka kuwicho joneno mag Lolwe TV wendo ma kawuono wan godo e studio luongo ni Vivian Oginga kaachiel kod Winnie Wenga ka bende gino mwadhi go e mbaka en plus size fashion ma bende timore Kisumu odiochieng' ma kawuono arwako ni machiegni e chenro mar Twak Rowere Lolwe TV odiochieng' ma kawuono Winnie kaachiel kod Vivian nyiswa ilono kata iwinjo nade kuom chopo Lolwe TV mar go mbaka kaachiel kod joneno wa kalore ni ma en samoro ma mentality ma jogo sekao ni ok en gino monego go e mbaka nikech wadoga challenges mang'eny kalore kod kit del ma ji ni godo. Wawinjo maber kuom chopo Lolwe TV to wanya wacho di conversations ki onego beni wachako have onego beni wachako bet gi tweke gi dichiel ka dichiel e mieche baza kuonde ma wabetega kuombe osiepewa ing'eyo yeah. Vivian, iwinjo nade kuom chopo odiochieng' ma kawuono mar lero ne joneno mar Lolwe TV kalore kod plus size fashion affair madhi mbele Kisumu odiochieng' ma kawuono? Debed ni anya wacho kaka winjo gi timbe dikora chikre ka awinjo maber en odiochieng' makende as kaka joma mine kata nyiri madendgi iluongo waga ni joma chwe but kuom wan kaka an personally awinjo maber nikech en odiochieng' marwa wabedo considered in society kata wabedo appreciated en odiochieng' makende madawach kamano Winnie mana kwa dhi mbele kalore kod thuon wach ma bende nyiso ni en running from the ruins inyalo nyiso wani inyalo leronwa kwa undani ni gini ofulo nang'o Kisumu plus size fashion affair an event manachako about 7 years ago so this year wadhitime for the 5th year gimomiyo wawache ni this is our 5th edition and because ne wan gi technical break aluonge ga ni technical break mane corona otimre to ndalo mane corona koro otimre we had to stop nokwanya timo event nikech nokwanya kelo ji kumora achiel nokwanya bet gi event kumora achiel gi ji koro rising from the ruins ne wabiro godo ne wakam godo mondo omanishania during corona period ntie challenges mopogre ma nyithindo manyiri kata mine ma atiyo godo Kisumu plus size they got through and during corona period ni koro negi magnify negi bet mang'eny negi bet gik ma kila ng'ato ne wuoyo about kila ng'ato ne wuoyo about sexual gender based violence kila ng'ato ne wuoyo about GBV gender based violence kila ng'ato ne wuoyo about issues to do with mental health kila ng'ato ne wuoyo about issues to do with physically kani penjo ng'ato how are you feeling idhi nade kawuono ji ne kia kaka gidhi for a very long time but koro a biasness as we created ma ne wangi a small cohort mar Kisumu plus size the plus size models that we have right now koro during that period we realized ni a lot of us wangi
a range of challenges manewa go through. Koro we were looking at this year angoma wadwa timo that is different. So everyone was coming out me, I want to rise from this. I want to rise from this. I want to do this better. I want this to be better, a better year for me. That's how we came up with Rising from the Ruins. Okay. Yes. Wini manaka duogo kuom. Inyalo nyisoni how does it feel being a plus size? To ang'o miyo ineno ni mondo I participate gi machalo kama. Inyalo nyisoni plus size ni obiro e yore machalo na nikech nitiere jok moko ni gini biro e yore mopogore opogore ma ok adwa wacho. Koro maybe from giminyisa adhi penji e yore mobiro godo. Koro how does it feel being a plus size? Growing up, being a bedongama dendeng, it came no biro gi challenges mang'eny. Kabisa. Moroma kata jok man machiegni kodi. Kabisa ma family members magi. Negi nyaketi kagima okone gibed kama gintiere. Being a teenager kidongo. Moroma idongo. Nitiere stages moko ma ibe ichope piyo molo jok madend gitindo. Iyudo ka samoro thunde gi wuok piyo, hips gibiro piyo. Koro ing'eni ng'at moro machielo makia rangi kagima isebet na madung. Koro being a plus size woman sebedo gima tek. Oken gima yot. Nikech kata during the corona period, niwinjoga most of the time kiwacho ni jok madend gidongo ema gini bro kelo, bro tieko piyo moloyo. Koro iyudo ka kamora mora midhiye ng'ato ng'isi ni dendi no une makoro na bro nego upio molo jomoko gi koro osebedo challenge but bedo one of the plus size models osemiyo self esteem mara or rise from 0 to 100 very fast nikech that is a safe space marwa we talk woyo iyudo ka ng'ato nigi challenges mopogore opogore to wabiro kamora achiel waketo wiwa kamora achiel and we try kata watemo nimondwa we do away with that mentality imagine go about one kaka jo plus size osemia teach mayot sani awuotho ka wian malo because ang'eyo bedo plus size oken tuo bedo plus size oken gimarach yes being coming from a western part of Kenya bedo plus size is our identity kadonjo kamoro to ngere ni machanya jaluo kora donjo kan gi confidence marach. Okay, Vivian, nitiere seche moko magini biro gi body shaming to ma wayudo ni wan kaka jok manyiri waluoro gande gik makuodo wiwa sana sana. Koro ere kaka ikop gi challenges gi? Body shaming no en gima I will say an kaka Vivian asing'iyogo chakre tin moro makikalo kamoro to ng'ato go win you know en gima mokwongo it nene tiaga tich matek nikech samoro wuotho to kaka ng'ato wacho kamano to yudo ka manyo kamanya beti monde to monda absorb gino but siende you will say kati wacho on my back ta wuotho like it okdonj kuoma sana nikech kaka na rediscover myself I knew onge gimanya atimo about this. This is me. This is my identity. Koro gikawa kaka ntiere ni kata akia kaka nyawache in a very simple manner but now this is my identity. It doesn't interfere gi self esteem mara oko interfere gi anything to do with me. Nikech na say accept me my yes. Ero kama no wini manaka duogo iri inyiso wani event ni en gimose ka igni abiro but nitiere igni moko manuchunge nikech corona. Inyalo nyiso wani usebet kutimo gi counties mage tang'o miyo sani uyiero ni mondo utime counties ma Kisumu. Ginang'o gini mudu achieve? Wasebet ka watimo event ni e county mar Kisumu kende. Igani initially in 2019 mane 2019 rumo emane wadwa dhi timo event Mombasa mane wase wuoyo nyaka gi county government ma Mombasa ne wase chako tayarisha and then in March manonego bedni watimo auditions in Mombasa yaka corona nolandi. In fact ne waduogo on 13th to the first case of corona aparoni nolandi on 15th thereabouts if I'm not wrong. Koro from there newa wacho ni warit komondi corona room then koro wadu watime dala komondi yaka wadhi ugenini wadhi wawachni koro wabiro wendo to gima watemo achieve is one simple thing
mondo young girls, young women that are plus size women to have self-esteem in who they are, in how they look at themselves and how they treat themselves. Kata among osiepe kata osiepe jokmoko, kata kuonde magitie, kata kuonde magisome, mondo nyithindo manyiri ong'e ni body na oko determine gima maybe we ani godo. Body na oko determine maybe gima anya bring to the table. Body na oko determine kaka abotho. You get? There are so many perceptions okokae about being a plus size. Ma for a very long time Jiosebedoka pedal. So there are so many lies. Manyaka, we've had a case of a young girl mane madoga jik mondo otemo bed slim. You know, nkech mane gi mano nyise ni teme imade jik mondo luoki. You get? Mondo koluoko iye to koro onya bedo slim. But you see, kila ngato Nyasaye no chueyo gierone. Kendo muma wacho ni Nyasaye created us in his own image and his own likeness. Makoro ngato ka nya push nyawad to a point mangato madhe sabun, madho jik, you know, things like that. Ntie nyithindo manyiri moko mok chiem, and even as we are speaking kawuono, ntie nyithindo manyiri moko ma ok chiem ga nkech gin gidwaro mondo koro body gin machweno odhiyo mondo girom gi wini kamae. To gikiani samoro wini kamae to koro wini nyeoga lewni kuom nyithindo matin. Wini be chiema dende motamre jeans ema ok gin make joma chwe. Yes. Wini samoro ngat maneno wako kata mana kadugo iri, samoro kia ni plus size ni ochakore size mane, ochakore size 10, 14, 16. Inyalo explain wa. Plus size chakre from size 10 and in other countries plus size chakre from as low as size 8. In other countries also plus size chakre from as high as size 14. Yes. Koro ovary a country ma intiere. Okay. Manaka dugo iri inyalo nyisowa ni bende in comfortable being a plus size koso samoro bende intiere ma igombo ni mondo iduoke piny matin. Kane poka join Kisumu plus size. Mana kaka Winnie wacho natemo timo gik mang'eny. Natemo we chiemo, natemo chikra, natimo gimoro amora ma dhano nyatimo mondo aduoga bed matin. To kano duogo tamre ei mane group manwatemo timo gigo te. Nwaromo karibu mine 5 au 6. Ma kipenjo gimoro to wacho ni anasetemo tamre. Atemo tamre. Koro from group no nikech nwaromo e Facebook to aduoga ane mana duoga loso WhatsApp group. Aduoga wacho ni jomotemo magini otamre biuru akuothe kono. En group mosebed for almost 2 years now. Manu aduogo afwenyo ni karagini wamedo mna hinyre nikech itemo to samoro kotho. En kotho jomadongo. For example an kama onyuola. In fact wacho gani odwa kidonjo kiyudo ng'ama tin mano ok en marwa no bigo. Nikech wadongo minwa ne duong, baba na bene duong. Koro kiyudo ng'ama tin wa question gania in wuok kure. Koro after nadwoga join Kisumu plus size nadwoga fwenyo ni moko they are not worth it. As long as you're comfortable in your own body, don't overdo it. Nikech samoro nwadhi to an extent mangato okchiem for 48 hours trying to do what? Samoro angeroga nyaka wini. Ni inti chiemo to kichwe. An ka ngwe chiemo ni to kila dek purpose medre. Koro it is not all about kaki chiemo. It is not all about samoro gina jeans. You have to accept. Yes. Wini adwa ni kamera kacha wadhi e yueyo adwa ni nyiswa ni mondo mi iluongo ganda machal kama mi organize event machal kama matieko chienge mabende ang ni nyiswa nitiere puonj mabende samoro udwa ni mondo puonj joge ma puonj mokelo jogi kanyakla inyalo nyiswa ni gin puonj mane mupuonje Kisumu Fashion Affair. Wapunjo gik ma opogore e Kisumu plus size Fashion Affair. To majorly this year ne wapunjo gimiluongo ni mental health. To ne wawuoyo about mental health. Ne wawacho ni laying yourself bare. Ne wan gi group of young women ma wanyiso gini this is a safe space. Wanyago mbaka, wago uru mbaka. Gima ngato go through ngata chiel nyabedo ni nigi solution mare. Koro kata kibiro event, the hugest message you will go home with from today's event and mental health awareness. Yes.
Mana kaka iwinjo janeno mar Lolwe TV, janeno mar Twak Rowere, ka bende wini nyiso kanyo kwa dhi e yweyo ni mental health e gino masani gipuonjo sana e gino mokelo oganda kanyakla miluongo ni Kisumu Fashion Affair. Wabro dhi e yweyo, kik idhi mabor, kete mana e Lolwe TV. Chenro en Twak Rowere arwaki kendo janeno e tielo mar ariyo, ka bende wadhi mbele gi mbaka odiochieng' ma kawuono, ka bende thuon wach ma kawuono wawuoye en rising from the ruins. Ka bende wendo ma kawuono wan godo e studio ne ng'ano ma samoro ne onge but wang' jowi mare, wan kod Winnie Wenga kachiel kod Vivian Oginga, ma bende obro miyo wapuonj makare kalore kod kit del ma bende wan godo. Vivian, aduogo iri mana ka wadhi mbele. Inyalo nyisowa ni samoro wan kwa dhi e chiro, wayudo ka lep wayudo yot sana molo jogo man kod del. Inyalo nyisowa ne jogo ma samoro ne nyudi chieng' ma kawuono mibro gogo mbaka. Vivian yudo lepe ne kanye? Imbi dhi e mtumba tiseyudo koso nyaka idhi mane specific shop korki yudo lawi? Yudo law mar ng'ama dende ng'eny en lweny. En lweny kabisa, nikech iyudo kidonje e chiro, either obro donjo nyaka nus mar tiendi, kuonde yani ibedo frustrated kabisa. But of late aneno ka chiro yawre. Nitiere kuonde moko ma kata mtumba gogogo iyuda lepi. En mana ni mondi duogi fweny tayudo ka wan joma plus size. Kata luoruok e chiro no samoro tek. Nikech mondi dhi ng'ang'ana gi ji ng'eng'e mtumba kaka chal. But tinde amor nikech kata ka donje mtumba nya yudo lawa. En chiro tinde aparo ni society osechako acceptwa. Yes, nikech kata mtumba gogogo ayudo lawa. Kadhi e duka nitiere most dukni mang'eny mabe tinde gi embrace jo plus size. Ni nyayudo lawa, but chon no can teach mayot. No can teach mayot kabisa. Winnie, aduogo iri, nyalo nyisowa ni plus size gi modeling din ade, nikech chon ama mentality mar ji mang'eny sani onge ni models gin 1GB. Koro kata Vivian nyisowa ni embe en model. Koro inyalo explain wa matin. Koro na model for 10-11 years. Then after that to kana yudo nyathi an min nyathi achiel iluongo ni Zanjarets. To aduogo tapara ni adwa we modeling, adwa we active modeling on the runway. Lakini pod adwa bedo involved in the fashion industry. Mane passion na. Koro kamane kaka ne wachako plus size fashion affair. To plus size fashion affair ni ne wachake mondo obed the other way magima society oniyo godo. Wan gi nyimine wa madend gidongo, wan gi owete wa madend gidongo, wan gi mine wa madend gidongo. Lakini okne wadwa create space mar jogi e runway kai. So for me I was like, ang'o momiyo okwadwa keto jogi in one of the runways. Mondo obed gima unique, mondo obed gima at least en celebratory or can teach as such. Mana kadugo iri Vivian, wang'eyo ama ng'eny jowa okawga ni jogo ma dendgi ng'eny, maybe del mang'eny biro gi tuoche mopogore opogore. Inyalo nyisowa ni mano be adiera mondo igol gino e pach ji kabisa? Kaka nawacho mokwongo, nawacho ni bedo gi del maduong' tegemea gi jomoko nitiere ma gin jeans magi, nonyuol gi go nitiere familia margi. To nitiere moko be, nitiere jomoko yes, the nigi tuoche. Nyayudo ka you are suffering high blood pressure. But an gima wachoga, personally, pok na bedo gi tuo mora mora ide ndani kich kakaron. Yes. Koro nitiere tegemea mnagi in. Kapo ni dendi duong to mi tuoche, then work. Ti matek mondine ka kinya nikech gimora chiel mokwongo en ngimani. Ngimani is most important. To kapo ni en gima inin sawa,
nyawe gi chiem koro inyiso ni wachima kik ng'ato neni kik ng'ato sand dende nikech kaluwore kod del ma en go. Yes gima is important ni learn dendi. Kaen gima biro gi tuoche to just work. Work for it. To kaen gima in sawa isidhi hospital ma daktari oseyieni ni in sawa kiki sand dendi. Winnie adwani mondo ipognwa between plus size gi bedo machwe gi osethagowa mang'eny kata anakia sana. Akia ni ng'ani plus size, akia ni ng'ani chwe. Inyalo nyisowa kawuono. Gima anya wacho ma simple ni plus size oran chakre between size 8 nyaka around size 22. Kineno kikadho size 22 kidonjo size 24 to koro onegi imani kaka ikonyri. Kech manontie wazunge luonge ni obese. Idonjo e limit mar koro ibo chako thum kata kiwuotho matin gik machal kamano. Koro between size 8 gi size 22 you are safe. But kichako donjo size 24 to koro onego ichak timo a bit of exercise, onego ichak ng'iyo portions gi kaka ichiemo. But mana kaka wawachi kendo moko gin jeans to moko ok gin jeans. Yes. Vivian wayudo ni ji mang'eny plus size mang'eny samoro nyalo yudo ni en event ni lakini mentality mare to poko wuok, yani odwano reduce. Nitiere jok moko mabiro gi mentality ni kadenda ok odok piny to okachaka attend event machal kama ama okachaka dir daktari ama okachaka tim kama abro dhi mbele. Vivian, iwinjo ka in comfortable kaka ino ama you feel being in a small body? No. Mana bro wacho kenda bro nuoyo kati chiewa sauchiel gotieno manindo tera. I'm comfortable. Anan sawa idenda nikech aonge tuo moro amora machanda. Anya wuotho tich minya tiyo anya tiyo. Kata samoro anya tiye maber moloyi. Nikech ng'eni plus size women oket gi guy na circle moro ni gin lazy. No, we are not lazy. Giminya timo no I can do it double kakitime. Kata nya time maber moloyo kaka Winnie gitime. Yes. Anan sawa. Very comfortable. Yes. Winnie nyalo nyisowa bende gino ma ise achieve ama mose achieve e igni ma bende nuse chake gima chalo kama. Gin achievements mage ma useyudo? Anya wacho ni for me the pride moment so far about Kisumu's plus size fashion affair has been the voices of plus size women. How gise bedoka koro they no longer shrink in kata kineno ka ng'ato temo bayo ayenje kaka social media ntire gi bullies. Kineno ka ng'ato temo bayo ayanje e Facebook picture ne moro ma maybe no upload tineno ko fight back. Oko shrink moro ma koro owe post photos ge okibineno photos ge kendo for a while. No, they no longer do that. Young women that I have worked with over the years, they no longer do that. They're like, but this is my body. If you want a slim one, you just follow a slim lady on social media. You don't have to follow me. Tokata jo boda boda, sani aneno ka bende, sani verbal abuse cha. Bedo or reduce Martin. O beto reduce Martin. Ketch over the years also be, wabet pingi jo boda boda ma wa discuss. Ni ango momio ilungo nyathi Martin ni made. Nge, hii in your self-esteem nyathi Martin no. From a very young age, ma enko, koya kata school to kodwa kata luo kuonde ma jowetege luo odwa luo vichochoro to vichochoro godong mage kuonde ma imako gi to wanabakwa mage kuonde ma giromo gi boyfriend quote and quote mane kuonde ma jaboda boda achiel boga luwe to chieng moro gichako relationship moro kuom kanyo. Koro and I can say ni pride moments ga gin issues to do with how their voices have been amplified and magnified. Yes. Vivian manaka dugo iri wuoyo kacha kuonde ma uyude lewni koro kopogore gi mano ad poda dugo mani lewni bende ntiere lewni ma obedo ni a plus size onego rwak law machal kama ok onego rwak law machal kama in kaka ng'atno mosebet kanyo koro mar ndalo mo gine mang'eny. Kinde machon chaparo ni ji mang'eny nong'ega ni ng'ama dende duong' irwaka lewni madongo mondo ipand gik manie dendi. But sani do ng'ineno kata sani arwako rag. Maji mang'eny ong'ega ni joma dendgi tindo marwako. Sani arwako gimoro amora. Anaonge gimoro
wiyani onegarwak ma arwakara kulingana gi occasion madhiye. Kadhiye kanisa ngeni ma ilaw monegarwak. Ka en party tangeni ma monegarwak. O karwakara ka gima kamidonje to en waya, en nera kiango, en maro. Dera. Dera arwako sama go dasta. To sama wuok oko nyaka tang ne ji ni this is calves ganya kane. Korana gi wiya kantiere jok moko manwoko kanyo ma del gidongo. Embrace dendi. Ruakri kiwuok oko we ji ongeni ma in. We kuru ponde idera gi t-shirts madongo dongo. T-shirt no be nya arwake style. But we kuru pando wapondo curtains. Jomoko wacho ga nuwa rwako curtains kata duve. We uru rwako duve. Rwakre uru lewni nitie oko ka. Okay. We nyalo isoni event ni, is it open for everybody because ontiere number ma udwaro gande? Number onge ma wadwaro. Event ni it is open to everyone. En manani koro kibiro event to nyaki nyiew ticket. This year wauso ticket achiel at 1,500. To mano waluongo ni VIP. To nkech wan Kisumu, wan gi VVIP. Very, very important persons. Very, very important persons go to chulo 2,500 a ticket gi. Kuom ticket gi no, giyudo nya gift hamper wa moro matin. Magibo paro wa godo nyaka the next time ma watimo event moro. Koro this year watimo Imperial Hotel 5th floor Mayfair Hall. Imperial ma nyocha bedo renovated ni, that one. Then event chako from 6 p.m. onwards till around 1:30 a.m. kawuono. Koro arwako kila ng'ato mondo o celebrate o cheer the young girls madhi bedo on stage. Yes. Vivian, mano kendang ni duogi explain e kang watieko, mana kabiro iri Vivian. Sama iwuok e odi mibiro event ni, ne in gi gimoro e pachi ni ka wuok ka, adwa ni monda achieve, adwa ni monda konyra yo machalo kama. Inyalo nyisowa ni be ineno ka event ni dhi konyi, to dhi konyi e yore machalo nade? Odhi konyi e yore mang'eny. Number 1 en self esteem na. Yes, nikech oking'ene en event madhi tingo ji mang'eny. To kakwa dhi wuotho kwa showcase designers clothes, idhi miwa lewni mopogore opogore. Koro kuom ng'at ma an ma for the many years esteem na osebedo injured, adwa dhi double A. I'm sure the walk stage no with double self esteem. Maki uwe okodo kabirangu pay and mala rangi mnaka. Nikech that is the only thing I want to go and achieve. To be anyis jo moko manwoko kanyo. Ni ubende unyatimo kama. Ubende unyaloso self esteem maru. It doesn't matter kami uokie, kami dhiye, kami ai. Ero kamano Vivian. Wini aneno ka sama yo wangwa, inyalo nyisowa ni poda ng'aduogo iri kwa tieko. Event ni dhi kao ndalo maromo nade? Event every year enga manandala achiel. Lakini kapok chieng no romo, wan gi several different events, precursor events mawatimoga. Wan ga gi meetings, wan ga gi counseling sessions, wan ga gi photo shoots, wan ga gi product shoots, ma jok ma gin partners wa kaka Lolwe kawuono wan kae. Koro kawabiro kumoro to wan gi different activities ma watimo before the main event. Koro mago okwa count ga kaka event. Events day to enga mana event day achiel. Yes. Ero kamano. Vivian adwa ningi kamera kacha, in kaka ng'ato ma self esteem no sebedo injured igni mang'eny. Ma ichopo sani unyiso kanyo ni nja igni 32. Adwa ningi kamera kacha, adwa ni wuogi plus size manoko, masa moro oseneno ni osebedo body shamed. Eno sike dera 24/7. Onge law moneno ni samoro ndise. Okodwa wuotho gi jowetene. Kodhi wuotho gi ng'at moro ma samoro dende tin, oneno ni ang'ani ka wuotho godo maybe ane midhi nena. Adwa ni mondi wuok kode kata bende kalore kod plus size fashion madhi mbele Kisumu odiechieng' masani. Mana king'iyo kamera adwa ni mondi migi puonj matin. Adwa ni mondo awach no gimoro achiel. No kinyuolri iniwuon. No nyuoli kamano. To pod anuoyo kapo ni onge tuo moro amora kaka Winnie nosewacho ni chakre from size 8 to 22
Ka in between that gap, embrace yourself. Heri. Iwachoga kati mumani iheri ni wuon mondi kapok i expect ng'at machielo heri chak gi in wuon kaka in gi dendi. Wawe uru wach curtains gi dera. Bi uru Kisumu Fashion Affair Kisumu. Kawuono ero show se chakre achaka nikech nwachako sapar gari godhiambo. Ubro yudo designers mang'eny maloso lepwa wan kaka plus size women. Biuru ne mondo ng'eru gi designers gi mondo ng'e kama ibro golo lepo. Mondo ko wuok oko mana kaka ng'ama dende tin. Ibende wuok oko kineno. Warwako udu to joka ma. Ma en marwa, ma odiechiengwa kaka Kisumu plus size. To ken Kisumu kende, wawuoyo gi Kenya mangima. Kinge ni dendi duong katin plus size. Chakri heri ini wuon kaka ng'ama dhano. Ero kamano Vivian, wini mana kaduogo irin kaka jatelo maduong' mar plus size fashion madhi mbele odiochieng' ma kawuono Kisumu. Adwa ni mondo iwuo kod jowa mabende plus size maluoro osemono samoro wuok e udi. By the ntiere moko ma wuok e udi giwuok ma godhiambo. Ineno kaso giluoro ji, gima giluoro akia. Adwa ni mondo inyisgi ni luoro no en gima gigol kuomgi. Adwa ni inyisgi kama uyudo ruwe hotel ma untiere kuonde minyalo yude ticket kachiel kod maybe location mar otendno ne jogo mokia. Kendo adwa ni nyisgi ni tickets iyudo e bei machalo nade. To gini chakore sadi to rumo sadi mondo migi keep time. Koro event chakre sapagariyo. No se chakre sapagariyo nyaka saa 6:7 late in the night. Tickets inya yudo through inya request through Facebook, inya request through phone number na 0713 468 922. Kata inya di e poster wa mar Kisumu's Plus Size Fashion Affair, a page mar Kisumu's Plus Size Fashion Affair. Kasto e poster kanyo ntie pay bill to ntie account number. Kise oro pesa ticket achiel en 1500 mar VIP to VVIP en 2500. Kise oro mano to inya bira Imperial Hotel. Imperial Hotel ntie ndarani lungo ganango Kakamega Road. Is it Kakamega or Busia? Kakamega Road. Ntie Kakamega Road, Boot Tivoli. Imperial Hotel mantie Boot Tivoli building. Koro kichopo kanyo to of course one gi security mabokeli nyaka kuma watime event. Kichopo timo iboma natango ni nyeo ticket koso idwa nyeo ticket at the gate, we have no problem. Karibuni sana. To any young girl or any young woman who feels that their body is not worth who they are, let me tell you something. You are worth more than that body can ever be. Karibuni. Asante sana Winnie Wenga kachiel kod Vivian Oginga. Janeno mar Lolwe TV onge mang'eny manyalo medo mana kaka iwinjo onyiso makare puonj makare moyudo kuom nyimine wariyo kalore kod plus size ne jogo masamoro luor uwinjo wawuoguru oko. Body shaming kik bed gino maketo wa out 24 hours. Waromuru Imperial Hotel. Asabedo jata chenro mar Polino yudo Nyasaye ritwa mburita.